Matimore Alwora counties ma Kaluwe county ma Homabay ni riwruog jopuonj mar NAT bade ma Rachuonyo e county ma Homabay koro oketo kenge motegno ma bende biro konyo eneno ni jopuonj Mosedhi Rutaya oyudo sir manoero mar ikri kendi kata BBF. Ka giloso odiochieng' noero manyoro nyasi mar sidho chenro noero, jopuonj go noyudo sir mar omenda maromo $2.7 kowuok kuom jagoro mar NAT e pacho kaendi mangima Migosi Collins Oyu mane omor kod riwruok mar jopuonj mar Rachuonyo goeko. Oyu koro kwayo jopuonj Mosedhi Rutaya mondo nyis jowetegi ma pod nitiere tich yore makare mag riwruok makelo dongruok korka siasa. Migosi Oyu ojiwo jopuonj mondo osir riwruog siasa mar Azimio la Umoja One Kenya mabende otelie kod moluor Raila Odinga mondo giyud ber sirikal ma ibiro losi bang' yiero ma dwe manyien. Ok na omango kawuono kabire ma achiel kuom branches ma atelone an gi 110 branches 110 manie Kenya mangima. Achiel kuom gi en Rachuonyo branch of Kenya National Union of Teachers ma kawuono antie. Odiochieng' ma kawuono gimokelo maduong' en ni jopuonjwa nigi scheme moro miluongo ni Burial and Benevolent. Ikri kendi en scheme ma jaduong' Ambrose Adonga Deya Nyasaye oket chunye kamalere polo malo ema nochapo. One Secretary General man very powerful in this country, Secretary General Manat. So kawuono jo Rachuonyo e kungo gino mari ikri kendi joma miyo checks kawuono okoiki gin jomo retire. To ki retire ma okoiki ma pesa ma Burial and Benevolent scheme okonyi imi benefit midhi godal. Kawuono pogo checks ma jopuonj mo retire Rachuonyo ka. E ndalo matin mosekalo agin jopuonj ma laro 60 gi wi. Apogo checks $2.7 million. 2.7 million. Tanu ga jopuonj moro abaduoko ne giero kamano. Riwruok no emose konyo oganda mang'eny. Bemomiyo wan gi NAT. To kane giyudo ikri kendi koro kar mondo ng'ato dhi dala odhi ochak maonge misara niwach misara nosechu. Oyude gimoro matin modhi chako. Kendo aduoko erokamano Rachuonyo branch en branch manigi scheme mar BBF ni motegno moloyo mamoko masebedo go machiegni. Aduoko ne giero kamano molo telo mar jakom, jagoro gi jakeno gi jo branch executive committee. Anno komora ok en gima yot mondo yud pesa no choki mondo yawa mo retire ochakre. Akwayo ne gi ndalo maber e retirement mondo